Neno to ODM dhi chung' gi Ruto kendo nyalo yudo komno mar ariyo. An awacho ni oganda Luo, awuo about oganda Luo in general, be ng'enywa wa jo ODM. En ni the path manyalo miyo community wa wuog from step ma wantiere to the next, kaluwore gi architecture kaka sani chal, en ni mondo wabed gi sirikandni. En ni mondo wabed gi sirikandni. Kata kwabro manyo marwa, to wamanye amanya ka wan e ima. Wamanye amanya ka wan e ima. Wamanye amanya ka wan e ima. Kineno kata gik matimore, for example, sani kaka Homa Bay. And Nyawang'aya ka tiyo matek malich ahinya. Kineno stadium gi dhi mbele, kineno barabara losore, kineno gik moko timore ei sirikandni. Wabro bedo joneko ka jogo osenyisowa ni gik mudwaro gi e atimonu. Mbadi, I mean, wa fight for resources. To dero mikane pesa osemiu Mere dero kifungu e un go. Jok matimo allocation be nie committee bunge be amiyou e wuodu. Osiepna Sam Atandi ma Alego. Amiyou kanyo. Koro wuon dero jok maketo oduma e dero kaka wan mwatimo allocation kacha cha e an kanyo. To pok waketo mwaneno ka jatelo otamore ni ma gol. I mean, koro wabodhi chako wacho nang'o ni wawuok kanyo ero koro wadhi nyiso jothurwa nang'o. Kata ka Mbadi awach ni sani koro owuok e sirikal. Odhi nyiso josuba nang'o? Ni an awuok, adwa ni mondo uluwa, mondo adhi akonyu kaka wadhi manyo barabara. To en ema opogo ne ji barabara kama entie. Atandi ema chair committee mapogo pesa sani. Kata ka koro owuok odok Siaya nyiso jogo nang'o ni wan koro sirikand no rach. Ok mana kopo ni waketo gimoro to jogo otamore golo pesa. To ka gitimo gini endi to aneno mana kwa solo solo kod nyaka mbele. Ka koro watieko, in koro iwuok ni idhi e gavana ma Migori koso idok e komi mar An adhi timo dwach jopiny. Dwach jopiny en Dwach jopiny so far taneno ka gisewacho ni ng'ama ok otiyo dhi dala. To asebedo kawuotho e Migori, aselimo gwenge gwenge gwenge, alimo i pi kuondega. To chal ni nitie ng'ama gisediero kacha cha ma ok ti. Ma koro chunowa ni nyaka an be ariwra kodgi mondo wakow dala. Koro idhi e gom mar gavana koso ooyo? Kanyo ema wadhiye. Ok ane ka kendo nitiere kama chielo machak adhiye. Nikech asetiyo ne jowa maber. I've been the best member of parliament for the last 7 years in a row. Nikech awinjo ga kata ka wajumbe moko nyiche